Mano gima ber gi tije mbui gi ni okihitaji gik mang'eny. Kaka wan abowuoyo ewi coding gi software development, hapa ni Moses owuoyo ewi digital marketing yo maiye. Coding gi software development gima onego ibedgo kende en ni be inyalo wacho kata somo kata winjo kizungu. Gimomiyo mano en gimonego ibedgo en nikech tijegi gin global, gin tije minyalo timo kamoro amora e pinywani. Koro ng'eyo kizungu kaka dhok ma ji communicate go, ji wuoyo go, ji tudre go, bomiyo ipuodhri e yo mayot nikech weche mag puodhruok itimo gi dhok kizungu. Mar ariyo, ibo nyiso ji pachi, ibo nyiso ji gik ma igero, ibo tang'o ne ji kitiyo gi dhok kizungu. Mano kende, kaka wan kaduogo e Zonziroan Kisumu, requirement ma wadwaro en ni ibed abeda jahigni 18 kadhi malo, nikech wabo kawi kaka intiere no, kata kionge gi ng'eyo kata puodhruok coding kata software development, to wabo chako kodi kama intiere no, ka wateri step by step ma ibed ng'amo puodhre maber ahinya, alafu inyalo chako timo tij coding kata software development. Ok wan kende, kata YouTube kacha cha kidonjo tinyalo chaka puonjri ki in so long as in gi data e simu kata e computer, kata ka un gi cyber cafe dala kanyo, ok ohitaji ujuzi mang'eny ahinya. En ni be in gi dwaro mar bedo ng'ama opuodhre e weche coding kata software development. To Deryl, kapodi antiere kuomi, wacho ni kaka una jozona 01 kinde mathoth nitiere jogo ma oro kwayo margi ka gidwaro mar mondo mi ubi upuonj gi achiel ariyo adek. Penjo en ni jogi ka usepuonjogi kata usetiegogi e yo makare kotudore kod gino ma gidwa timo, katiyo kod ranyisi obed loso software kata wechego mag coding, une mudok undiko gi tich kose koro uweyo gi mar mondo mi gidhi gijitegemea? To penjo machielo ma bende jopiny jathoro penjre ni bende tijegi anyalo timo ka an mana gi simba mar ong'we yamo, kose nyaka bed kod laptop moro kata iPad moro ma awuotho godo katimo godo tijegi? Deryl. Erokamano. Ndiko opogore. Nitie jok ma wandiko wan kaka Zonziroan Kisumu. Koro tijgi ka gin Zonziroan Kisumu en ni wamiyo gi projects kata tije. Kaka nawacho mbele kanyo ni sani nitie project ma wakonyo Kisumu County timo. Koro ka county onyisowa ni Zonziroan Kisumu losnwauru gini, wadhi ir jogi ma wasepuonjo, wamiyo gi tijno, gitimo ka wachulo gi msara. Kidieny mar ariyo mar tich en ni kambi kaka Ramogi nyalo nyisowa ni wan gi project mar gero software ni, wadwaro ji 2 maber ahinya mose-train. Wakawo ji 2 kuom joma wase-train to wanyisogi ni dhiuru Ramogi, konygiuru tatua shida ma gin go, alafu either gibochulou or gibochulowa to wabochulou. Mar adek en ni ka wasetieko training to wakonyo jopuonjregi yudo tije kuonde moko. Kaka sani wan gi joma wamorgo ahinya tijegi, to wang'e ni wan kambi matin, lakini ka kambi maduong' kaka wawach ni Google kata Safaricom kobiro ni wamor gi tij ng'at ma utrain ni, waseneno gimotimo e mbui kacha cha, be wanyalo kawe wamosore gi ng'ama wase train ni, wamiye
gwethwa odhi gi yo maber, odhi otim tich Safaricom kata kambi manyalo chule e yo maber. En ni wan dwarowa mogik en ni joma tindo oyud tije. Koro kata ka wamiyo gi tich or ka wakonyo gi yudo tich, te wamorgo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo Mosesi